arita kwe mine matimo wale chiro yudo buok mopogore opogore obila otim gige yo machalna. Mokwongo aparo ni en gima kare ni gima obila onego bende timo en miyo jopiny bedo garita makare. To jopiny bende ok en gima kare ni gibende gitiyo gi teko mang'eny kendo gidhi extreme to ginego obila. Kata kamano aparo ni obila bende koro sani ma koro ne waseyudo gino timre wik mokalo. Ok onego bende koro jopiny dak koluor nikech obila bedo lipa kisasi. Koro gima aparo ni onego tim in that situation en ni jopiny aparo ni gino timre Bondo. Onego gibed with maybe baraza kata giluong romo moro to gibed gi winjruok kind obila gi jopiny giwuo mondo giyiere mondo wang'e ni to arita mar jopiny bochalo nade mondo gibende kik gidag ka giluoro kendo gitimo wendgi kaka onego bende gitimo ma ok giluoro. Kok kamano to aparo ni sirkande wa makor gwenge onego jiw security kata safety mar jopiny kinde mora mora. Erokamano ahinya Tabitha. Wakili, wach mari mogik otenore kod sigana mawuok Siaya bende.